Kamoro moro maintie Jarama Lulu TV en kine makare maintie cheno mar kuku mar wach kod anje Folombaka antiere studio kaendi kod wendo ma en Honorable Speaker mar Kisumu County mana Honorable Lisha Jakuraro mabende obro loso godo kwani kod kocha e okenge mabende koro Kisumu osekawo enano gin bende koro gikedo matek ahinya kod COVID-19 kaachiel kod weche madhi nyime sani eri mag floods bende obro nyiso matin ni to gisechopo godo kama chalo nade arwaki studio Honorable Speaker. Erokamano Jeff. Mus joma neno Lulu TV. Jokanyanam duta mosowni okweuru. An Lisha Jakuraro alimo Jeff studio kaka wuono mondo wago mbaka matin weche mag COVID-19 ata kod floods koluwore kod Kisumu County. Erokamano ne Honorable Speaker, adwani mondo mwachaki mana una lighter note ang'eyo ni okin medical expert kata kamano position mari kaka jatelo nyaki bedi ni in bende koro nyalo losi kata mana kaka japiny ni COVID-19 eri kata coronavirus kaka ji mathoth ong'e nyaka sani en gima okwako pinje duto. Obiro koni gi kocha, obiro machiegni Mombasa waneno kokwaka ahinya, Nairobi bende okwaka ahinya. Kisumu pok awinjo sofa ka wantiere kod any case to ok wang'eyo, ok wanyal wacho ni ok nyalo biro beti. Iparo nade kotenore kod weche machalo kamano? Erokamano Jeff. Gima timore COVID-19 kata coronavirus en gima omako piny mangima. Chakore December 2019 kuma nofwenye mokwongo en China. But gima muhimu sani koro oselandore piny mangima te. Ingeni sani piny chalo kaka global village ma gimoro kotimore kata chopo kuma chielo. Kuchopo karwa ka en virus. Gima wang'eyo ni sani pok oyud yadhe. To nitiere mana yore migeng'e godo. Koro gima nyaka watilia manane en weche mag geng'e. Koro gi pacha aneno ka oganda mang'eny pok okawo wach mar coronavirus ma serious, especially kuonde ma ong'awo kata kuonde ma wuok e rural areas. To adwogero kamano ne media stations kod oganda mopogore opogore kitemo puonjo jopiny mondo understand gima coronavirus en. But as at now kaka iwachono Kisumu County pok as per records kaluwore gi records mantie onge case ma osebedo mare coronavirus, but mano ok onyiso ni ok onyal biro bet kata ok onge sani. Emra ni as per records onge case mosetimoradi osebet. Koro ok onego wa celebrate ni corona onge Kisumu. Nitie yore ariyo kende minyalo tigo kigo corona nikech pok oyud yadhe. Yo mokwongo geng'e kik obi. Gikisungu wacho ni keep it away. Ka in e compound iloro ne ng'ato koro ok donj. To God forbid kapo ni odonjo yo mar ariyo loke up iloro ne. Chalo kaka guok sudhe. Inyalo loro compound ok odonji. To kodonjo tiloro ne kowuogi nyaka make sure ni nege kok iloro ne to dhi nego ng'ama machielo. Emomiyo awacho ni kik wa celebrate ni pok owinj ni corona nitie Kisumu. Watim yore mwanyalo mondo mi wageng' corona kik donj Kisumu kapo ni onge. God forbid konyalo bet tilore. Ineno kamano timore sani endi Nairobi County, actually Nairobi Metropolitan. Nairobi Metropolitan oting'o part of Machakos, part of Kajiado, mantie Narok, part of Embu, Thika, nitie koni. Counties moluoro, counties kod towns moluoro Nairobi County. Ido kakuro olornegi partially. Mombasa the same. Mombasa be neno ka en Mombasa, Kilifi kod Lamu kod Kwale olornegi. Koro nyoro to koro chako kawo kendo sehemu moko matin. Kaka Nairobi kawo Isili olornegi kendo. Ochako kawo kidhi Mombasa town ma yoni Old Town mantie Donam bende olornegi. Mane gima nang'isi koro iloro ne kik owuog oko. To mano timore nikech tim marwa mar ok kawo weche ma serious. Wakawa weche gi katugo. Adwa mi ranyisi moro Jeff. Chieng' mane olande wach mar corona Kenya kama mokwongo ma serious. Kisumu County noromo. Namba achiel nowach ni mro chirni okay. Ke gitiende ni chieng' chiro ok bedi. Kaka wan Kisumu ka chiro maduong' mogik en Kibuye, open air market. Maduong' mogik en Kibuye. In fact Eastern Central Africa Kibuye market ni duong' serious. To wach ni chieng' Jumapil
koro chiro kik bedi. Yeah. Chiro bed pile pile. Wuok tich chiro nitie, tich ariyo chiro nitie, kamano kamano. Ji ok ne dwa winjo, pod Jumapil ji biro. Option machielo ok chiro. Yeah. Koro jomoko dhi Obunga, jomoko dhi Manyata, jomoko dhi Kosao, jomoko dhi Stadium. Pod ji dwa notimo Mondo ji tik dhigre kanyakla. En responsibility mari kaka Jeff. Yeah. Mokwongo mondo igeng' tuo kik tim nade? Kik Chop yudi. kuomi. Kik iwe obed responsibility mar an speaker ma Kisumu County Assembly timo nang'o mondo korona kik yudi. Yani manyaka nyisi ni kik udhigru kamoro. Mano gima nyalo wacho. Yeah. Ate paro nade speaker ji mathoth ahinya kane ochakore mana kaka wacho nero ne nitiere buok kendo ganda ne obedo very cautious kendo ne gin careful mano kuongo lande to sani ireno ka nitiere laxity moro ji chako neno mana ka gima gini en gima kawaida ni Honorable Kagwang' ne bilande TV ni omedore then ji kawe mana normally iparo ni maindi nyiso ok anyal blame ji ing'e ni Africa Yeah. te 80% gin jok ma either low income kata vulnerable. Let me natige wachno. Ka wacho ni vulnerable nikech ji mang'eny tiyo tije ma iluongo ni hand to mouth, tiyo e kichiem. Kaka joma mine ma use chiro, joma chuo ma use chiro, vijana otimo tije koko timo nade koko chiem. Koro gini sama gini obiro ta wacho ni yadhe mokwongo en ni keep away. Yeah. Keep away tiende keep social distance. Kaka sani an kodi mabor. Yes. To kocho nyaka wabed kama public mane an kodi machiegni kabisa. To nyaka warwak mask. Nyaka warwak ang'owa? Warwak mask. Nyaka walwok lwetwa saka sa gi sabun. Yes. Nyaka piyo gi sabun onge ti sanitize lweti. Weche go gin weche ma onego kaw juju. Gin gik ma important. Yeah. Nikech samoro kuma ae kia anyalo mulo kata dhod mtoka Yeah. to kara virusi mag corona nitie kanyo Nitie kanyo. abira mosi godo kendo koro ambukiza hii emomiyo sani ok onya mosore kanyo mosore cha Yes. to gini kobedo sani koro oingo odiochienge 40 gi wiye nyaka ni chobed kanyaka to gini odiochienge 40 gi wiye kibet to kidhi chiro Yeah. kech timre nade Kech kae. donjo nyaka koro wuogi dhi many kaka chiemo mae memineno ka gima laxity onge gini ang'eyo maber ng'eny ji to understand ni en gima kumaki. Yes. To en a challenge to koro dwaro mar chiemo nikech chiemo is the basic thing. Yes. Wacho ni Dwaro ok nyal yienwa mondo mi wapod med bet mos. but koro gima important ni nyaka wavumilia. Yes. Nyaka wavumilia, nyaka wabed patient. Ing'eni kaka dwaro gima nyaka iti matek, nyaka wachodre ne gik ma sirikal propose mondo watim. Nikech ok tim gi Kenya ka kende. Itimo gi worldwide. Nitiere countries wakaw ranyisi China kumanye tuoni kungo Ochakore. Yeah. Ing'eni ne gibedo gi lockdown. Yeah. Mok iwuok oko. To sani ng'eni giseyawo Yeah. Sane gi se yepo kendo gidhi tije. Yeah, gidhi nyime. Kendo kicheko graph margi to cases mabedo reported sama odiochienge moko kadho kata koko bedo reported. Yeah. To kata kobedo reported to gin moko mana ok chop 100 en 20 30 to yudo kane gi report ga in terms of thousands. Yes. Tho bedo ji ne tho in terms of Ne ji tho hundreds. Sani tho onge joma ose recover e mang'eny. Italy the same. Yes. United States of America the same. Koro konya kawe for granted. Yeah. Weche wuok mang'eny e social media koni gi kocha ni gini onge en gimi loso godo pesa En gimi loso godo mwandu. to ng'ato to nitie miwinjo ko report ni owadgi nyamingi kata watne Jaode nyathine otho nikech corona miyo akwayo ni kata ka tek manade Yeah. to wavumilia nikech iwacho ni period ma virus ni kawo e dend ng'ato ok onya bedo nyaka chieng'. Yes. Nitie period ma kochopo to orumo nikech yadhe onge en immune system mari Yes. emang' mi ichangi kaka ing'eni ka homa omaki kata honda Yeah. to nyalo chango ma ok idhi osiptal. imwonyo yath nikech tie period ma kochopo to immune system mari ema fight kode. Koro ka in gi lower immune system to in at danger. Ka in gi higher immune system in safe. On the same note nitiere joma ni kod virusi mag corona to ok nere. Gizungu luongo ni asymptomatic. Iwinjo njake ngima lakini kopimi Tibiro yudo ka in gi kute. Koro yudo kidwa no kawi mondo ketie isolation. Na neno ka chieng' moro achiel bwana moro no kete isolation biro to quarantine en kapod in suspect kapok opimi mong'eni go ikiketie quarantine. Kose pimi mayoni in kode koro ibedo isolated iketie isolation. Bwana no complain ni en owach en gi virusi to
ok owinj gimoro amora e dende, ok one gimoro amora. Nyaka ne tere kanyo bende pok omiye kata panadol. Gima dawa wacho en ma, yadh corona onge, gima ithiedho gin tuoche mobedo attached, kata mabiro tok kisebedo gi virus mar corona. Kuom ranyisi, wiyi bari, in gi homa, in gi aonda, kori rami, magi gik mithiedho, tok thiedh corona. Koro sama gigi ok iwinjo, kendo ni immune system mari ber, koro ibedo mana isolated mondo mi kik iambukiza ng'ama chielo. To immune system mari fight gini ma after 4, 5 days, 10 days tichango. Ido gipimi makata panadol ok timade, ok muonyo. Kinyalo bedo ni in gi iluongo ni existing kata pre-existing conditions, tuoche manie dendi chon. Ng'ato nigi diabetes, ng'ato ni kod pressure, ng'ato nigi maybe leukemia, tuoche ma opogore opogore, HIV positive. Manage tek nikech immune system mari already ni low. Tiyudo gini. Koro gitemoga mondo gi boost immune system mari. Ka wiyi bari mi panadol chamdo fever mari dok kanye, odok piny. Ka in gi homa timi yedhe mag cold tablets mondo mi homa mari dok kanye, dok piny. Ka in gi aonda imi cough tablets. Ka in gi chest problem imi yedhe ma aduoko chest problem chien. Koro awacho ni kik wach ni corona onge Kisumu. Data ema pok owuok. Koro we must prepare for the worst. Erokana Honorable Speaker, obro kawiyo matin ka ito kwaduogo to obro rango ni kamano walose mar ni mondo mi oketo oganda mondo mi obede ute chande. Measures ma sirikal mamalo oseketo, ma sirikal ma county be keto, obro rangane ne to bende gin measures ma kata koponi koro ket ji ni okay. Bedure ute, utim social distancing, kikudhi gro ahinya chiro, kikutem kama bende nitire gik ma jok ma survive from hand to mouth kande nyalo yudo. Ma ingin kuku mar wacha nitire kod Honorable Elisha Jakoraro, main speaker ma Kisumu County. Erokana. Kamara mora maintie jara Malulu TV en kine makare wacha koduoge thuolo mar ariyo ma indin kuku mar wacha ntiere kod Honorable Elisha Jakoraro, speaker Kisumu County, waloso e okenge ma bende koro Kisumu County osekaw neno ne gin bende gikedo kod weche gi kema coronavirus, watch floods bende bro inso matin. Achaka rwaki studio speaker. Erokamano Jeff. Kana wadhi yo ka jatono wacha ni nitire measures manukaw kaka county, kaka manero mar nyiso jini oyo kikuchokru kibuye utemo kege market mopogore mondo megi yude ni to inyalo thir nyarwok mar tuo ni erinade kadi bed ni onyalo betie kae. Inyalo nyiso ni to moko kuom measures mamoko ba bende uketo gin machalo nade. To moloyo jogo eko mane wacho ni gin gi survive from hand to mouth kande. Gin kadi bed ni koro nyiso ni okay, koro onge kaka sane kata sirikal daw ni ji odok e tich, to gin go beni tiyo from home. Gin to yuto mar gi nyalo rangi nade. Erokamano. Jeff kadwa wuoyo kwa niaba mar Kisumu County. But kaka speaker mar Kisumu County Assembly nitiere buche kata meetings moseluonga kecha na ng'eyo ni Kisumu County nigi COVID response team mabedo chaired kod governor gi county commissioner. Obedo co-chaired. Yes. Governor gi county commissioner. Tiende ni en gima otingo national government kod county government. Asedhi e buche ge mang'eny kaka speaker mar assembly. Bura mokwongo tik ne nitiere Sunset. Kendo gima nowachi okete thoro mar wacha en wach mar social distance. To kod hand washing, kata sanitizing, gi face mask. Social distance asewacho ni gima ne owachi. Otim sasa kuom jopiny bed at least 1 meter gi nyawadu. Chirni nong'eni mago kuonde ma riski kabisa. Kech chirni chieng' chiro ganda bire mang'eny. Asewacho ni gik mane wedo proposed mondo ji odhi e chiro pile. Ma ok oket ni chieng' chiro, koro chieng' chiro jok dhi. Koro kamano kotimore eka idea obiro ni mondo mi opog chirni. Sana kaka Kibuye jomoko dhi Kosawa, jomoko dhi Manyata, jomoko dhi Migosi. Up to last date koro jomoko nitiere stadium. Moi stadium. Pok obedo maber ahinya, but at least iyudo ka ji otemo kere.
dhano ma samoro tije tek nikech wach ma wacho mar dwaro weng'o cha ng'ato feel ni kidwa lewe mondo kik odhi e chiro to ichalo ng'ama nege to daher kapok adhi medo ahero chiwo caution moro ka Tononoka Mombasa ne obedo kaka ranyisi mane ji wacho ni ang'o miyo Kisumu County tamwa ni ok wadhi chiro to Tononoka ji dhi chiro ing'eyo gima timore Tononoka sani cases mang'eny mag corona wuok kuonde ma ji oriwore mang'eny mane ji obedo tamago ok daher mondo gima kamano timre Kisumu miyo adakwayo ogandawa ni kowach ni ji dhi chiro mongelore wadhi mongelore joma nie ot bende madhi nyiepo bende nigi shida achiel sama wach ni kik ji dhi chiro mang'eny ng'ato wuok nodhi cheko wadhi acheka ne kabeji nitie asodhi ting'e ni jirande be wacho ni ambe wadhi acheka ne ka ji nitie ng'ama chielo be wacho ni dhi acheka ne to gi endap ni gibiro cheko giri ji 1,000 to giromo kanyo group to gidok ni kara ji nitie kiny koro gibiro ji 2,000 koro wae gik mag tara neno ka kinde ka kinde kaka kalo kibe kanyo to bila temo mondo mi okegi gas gore kanyo ji ringo chieng' mokwongo mano wachi ya Kibuye ni dwa ni joma timo tije mag bao joma timo tije mantie utegi gieki odonga to wach nowuok ni gin giwegi magiwacho ni ka ji dar to ji dar te wacho kare ka gin dhiang' kel kwe kara daruru ute to jobao gidugo timo rieko moro ok jobao kenda timore gi ranyisi ma jobao timo rieko moro koro gimanyo kaka ginyalo tudore gi joma rito jigi law enforcers to gitiyo chakore ng'at achiel wadhi atemane kara samo paro dhi otem ni ng'ato bo paro no timane ti endap ni poni Kibuye opong koro chuno ni polis nyaka bi mondo golgi mana ni giywak ni sama polis gologi samoro gologi yo ma ok ber but adwa gi teko mang'eny adwa kwayo niya wek dhi kanyo mondo we goli gi teko mang'eny we dhir problem wawuoyo weche ma Kisumu County osetimo awacho wach mar social distance no awuoyo wach mar chiro mar ariyo wan kaka assembly ma Kisumu County watiyo achiel kachiel gi county executive county government loso kaka inyalo yud omenda moro manyalo konyo e weche mag chiwo chiemo ne jok modak ma vulnerable face mask sana ne jogo matiyo health sector nyamrerwa nurses clinical officers doctors jok machal kamano mar adek en weche mag yedhe nyalo biro ka gino timore yedhe nyalo biro dwarore opogore be wan gi enough stock mar ang'wen weche mag communication kod movement ambulances you're aware nitie ambulances Kisumu County ka ang'wen mosebedo equipped gi ICU system yani ichalo ng'ama ni ICU to ambulance otingi we agreed ni mondo gimed ang'wen mondo gibed 8 in total ma obedo equipped complete gi ICU system gigi dwaro pesa beds mane hospitals luckily Jaramogi Oginga Odinga almost each ward nigi supply mar gas kumangiso ni bed ka bed nyalo tiyo kaka almost partially as ICU bed ingeni kidhi ICU to number one thing midwaro en oxygen mane gima dwaro mokwongo tikti koro nitie beds over 20 ma obedo equipped fully those things are costing money to pod dwaro mondo obed gi gimiluongo ni isolation centers kod quarantine centers ma standard maber ma ok chak mi ji kanie kanyo ng'ato nyalo ambukiza ng'ama chielo apart from mano nitie managerial issues logistics you understand logistics mantie ka disaster nitie kata emergency nitie gigi dwaro pesa chien kacha cha governor lieko wach moro ni kaka county government ma Kisumu gibiro raise $200 million be aparo isewinje kiwache asewinjo kai wache Kisumu County $200 million ochamo moko seloke osekete siasa bende ahinya odonje mane shida mar Kisumu samoro gik moko ikete siasa but adiri makende it is true governor no wacho ni gibiro manyo $200 million ni nyaka manya i budget emomiyo sani wadhi bedo gi supplementary budget wasebedo kwa kolo i budget the budget committee leadership mar assembly kod the executive mondo ging'e areas ma ginyalo yude $200 million anyalo ingo $200 anya confirm ni chieng' tich ariyo nyocha mapiru go nyoro nyewa table supplementary budget mar Kisumu County e assembly sama we kodi ni team mar budget odich loso
schedule kaka gidhi ng'iye ging'eni to ere kuonde ma uket maber kuonde nyaka wang'i programs nyaka dhi mbele ok inyal golo gik moko tema gik moko chung to covid bende nyaka wadi kurang kaka ukedo gi mato gik moko machielo bende dhi exactly chien kacha ni ing'eyo ni wakadho gimoro miluongo ni Kisumu County Economic and Social Council bill kane wasekadhe governor no establish membership mar that council council ni tijgi maduong' en resource mobilization sama wuoyo kodi ni gitiyo matek ka gi mobilize resources from jok mamoko well wishers ti joma chiwra chiwa an gi hand washing equipments ka dek an gi sanitizer moko abich ka kamano gi mobilize gigi kiketo kamoro achiel we'll get this money waketo kamati sama wuoyo kodi nitie assembly nitie gimiluongo ni COVID-19 regulations 2020 madhi keto management mar funds mwadhi create kuwuok e supplementary cha kichaka ket chik ma ibiro tigo kok oket chik to pesa nyalo tiyo yo moko winjore ma ok ditim ne oversight ngeni mano waketo kata tiyo kuma nade koro nyaka wa create gimiluongo ni regulations COVID-19 regulations Kisumu County COVID regulations COVID-19 regulations 2020 odhi create fund ma manage covid ochako create office ma manage that fund that office again mobilize funds gino nitie aparo by next week samoro nyalo kadhe ngama dwaro mondo cheke the website marwa mondo chiw comments meki nikech sani ok nyalo hold public rallies kata public meetings kwa manyo public yok nyalo chokore opinion yok nyalo chokore ok mondo wangi paro mar oganda mana assembly timo mondo kik wabed gi problems to on the same note ane speakers forum nitiere counties ariyo kende mosekadho supplementary budget think en Samburu to kod Nairobi Nairobi mare ok nobedo signed nikech assembly kano kadhe to apani nene kata social media kata mana mainstream media the governor ok no sign nikech ywaruok ok wathin in terms of gima ng'isi ni wang'iyo ni ma dhi timo ang'o to ma dhi timo ang'o counties modong te ni stages mopogore mar kadho supplementary budget onge yo ma county government nyalo tiyo gi $200,000 ka ok okadhe assembly national government no propose ni biro kelo pesa moro e counties nitie some billions ma gi propose gi wala national budget mar gi nitie donors moko bukelo World Bank and the rest pesa no poko biro Kisumu akiata county moro sedhiye but as pa Kisumu poko biro gimi awacho ni poko biro nyaka kadhe assembly any money mobiro e county nyaka kadhe assembly for appropriation kech mano e body moyiene timo legislation in terms of tiyo gi pesa e county mora mora e Kenya magi to bende kata kingi national government President Uhuru Kenyatta nolando weche mag tax relief ngama chamo lo 4 kadhi kadok chien ok ngad tax tax ogol from 16% to 14% gik makamago ingeni kiare ok nyal implement gigo ka nyaka kadhe assembly apparently last week assembly bit mondo gi kurika president nyati mango osai kile ni chakre duene koro kibichulo tax kaka ne chulo chon and the same ema apply e Kisumu governor no wacho ni odhi manyo 200 million wan ok nyal yieno tige pesa no kapok otimrade okadha assembly ko tiyo go to kedo raise questions as at now pesa mapano sebedo ka tiyo ntingno ni emergency fund en igo kode budget yiga ka yiga masami kadho budget nyaka create na kanitiyo wach moro mowuok apoya nono to itiyo kode exactly aparo ne mane magisebedo ka gitiyo kode gi kocha to ko jal rom but we are lucky ni as we are speaking to onge case moro amora mo positive but awacho ni mano kongiso ni kore ele yake prepare for the worst koro gimo watemo timo wa prepare for the worst wa create fund no maka the worst to biro to ido ka wan gi regulations mo wach ni matimo ma kuma imarach Kisumu County koro kwa yuagra ne COVID kende one flood disaster bongo ni floods ni bende kelo hede Kisumu to moko wadangisi Jeff ni oken Kisumu kende ni neno kabuda langi lost dikes to nyobe do majogo wacho ni mapok ne ginen Uganda Tanzania Congo everywhere one Kisumu by records pok wayudo report ni ng'ato tho but ang'eyo ni nitie samoro ng'ama osetimorade mosetho wacho ni
records kaka un jo media sirikal maduong' nyoro nowacho ni ji te mosetho gin 194 to pok wan laki Kisumu pok record pok wa record to kata ka nitie tang'eyo ni samoro ji adek kata ang'wen to en tho kata wacho ni mago thin ni ng'iyo voto lakini pare gima timore Baringo kata matimore Elgeyo Marakwet kata matimore West Pokot winjo ni ji 8 tho ji 15 tho malal nono ma ok kata ni to wikuru koro floods yes it's a serious thing an opinion mara kaka speaker ba Kisumu County Assembly onge long term solution minyalo tim sani sama koth chwe but wasebedo penyo to bedo gi meeting last week but one gi minister mar roads, minister mar water, special programs, minister mar finance mua winjore ni sama loso budget ni yura ni loso budget ma 2020-2021 sani nyaka waket kiwango mar pesa madhi directly on managing floods kende ma waluongo MCS mabuke flood prone areas te magi miyowa their mind rivers magi paro ni ponga ne gita categorize problems go didek I know ding when number 1 idwaro notim gimno desilting desilting en golo chuodho e aoche kod canals kod drainages mopong number 2 en tim ni backflow na mopong duogo chien mano ok nyal timo immediately odwaro collaborative approach to ne wa propose ni nitiere yugi momako gengaora moko kuonde ma pidonjo godo ei nam hyacinth kod togo ka minyalo timnegi inyalo golgi to odwaro gimno ni watermask nitie watermask moro Kindu Bei ka do kethore to nyalo bedo repaired koro no wari recommend ni county nigi options ariyo giwuok national government gi kawo watermask cha obiro tim tijno eno nyalo kata koth chwe kata koth odok chien or ginyiew watermask kech nitie nyaka counties machalo kaka mantie Yotoro kana kulo ni which county actually in Baringo ma nigi watermask koro wan ma wan gi Aol Lake kich makaro gi lakes moko mathindo thindo ma jangi kwan wan ga the second largest freshwater lake in the whole world nyaka obed gi watermask marwa manyalo geng'o gege ko tabu mar adek mabiro en soil erosion wards man malo kaka koro north Nyakach kaka west south east Nyakach central Nyakach ido ka gin gi malo koro ula muko genge yo koro ntiere gik miluongo ni check dams manigero ga genga ora kata genge yore maka ulo biro to donja ei check dams kaka Nyakach no ger gi mang'eny tinde gidinore onego yawgi to kuonde ma ongo ger manyien then gi gabions the gabions gengo lo ok ridre lo maridre gi eki ema pongo aore lo mopongo aore gi eki ema chak pongo nyaka nam koro level mar nam duogo balo but nyaka wa agree ni koth masani to pogore gi koth ma kawaida en no chwe en ro bedo mang'eny excess ko miyo konego wa blame jowa tabu adek go to wacho ni nyaka go budget mar nyiewo machines moko excavators wasenyiwo machines excavators titime diere chieng sama chieng rieny sama koth onge koro no full dedication ma en na desilting everywhere kich sani awinjo national government okelo tigni moko Nyando moko biro dhi Nyakach kata county government sani aneno ka release tinga dhi Ahero mano temporary solution kich biro golo chuodho kiketo ni oula chak yiwa chuodho permanent solution makine mabiro kine ka loso dikes sasa to ni ji floods mwandu kethre ngima walalo kiang'o gi ineno ka buda lagi los dikes gi budho ko kiwinjo case mar floods nyaka sama wuok kodi ne ka nyiwinjo case mar floods to bende dikes ga manyalo kanyo ji odhi obede wi dikes kich dikes dong gi malo to ute obedo submerged dikes nolos Ahero not Ahero Nyando river to nitie kama no gike odong kilomita maromo 4 kata beach mondo chope nam mano proposal marwa ni mondo los dikes go chop kanye e nam mondo pi kik dhi kuma ok dware an kaka speaker kendo kaka ng'ama nigi background mar engineering ndara miloso kaka Mahero
madhi Katicho cha to gimano selosgi jo Kenya be nyaka ng'eni to ere kuma gi provide provision ma pi kadho ko koni kadok kocha kisamoro pi biro to kamo kadho kodok koni to nadi onge koro gengore koni affect jomodake e geng ndara tiene design mag nderni be nyaka bed taken into consideration mago ok gin gik minyatimo sani ok nyadhi muko ndara sani mi los access culverts kuondego gin gik mabiro Pero magi gin gik mabiro kawo time but medium term solution medium madiere and desilting of canals rivers gi diking loso dikes along river Nyando ok Nyando kende river Sondu bende nitie nyaka obed desilted kech ng'in nyakwere Sangorota mago kuonde ma sani opong' gi jomo bedo evacuated kata Kisumu West nitie a lot of rivers ma usike neno ka but kotonglo ka chande stream moro mathin mawuok kod yagani usike biro mogeng'o wang' pi opukore mo onjaw ji sawa sawa kogolo siki pi odoke wang' gigi ok nya tim sama floods obiro gigi nyaka tim sama chieng' koro assembly wasewinjore koro jowa kik bed gi ni nyaka kete budget to kosekete budget titime diere ma chieng' rieny ok rit ni kako chwe mano is the only solution to blame games to wae mar siasa ni tim ang'o onge problem kosebedo to gimana gimitimo ma Kisumu kaendi to kata sa siasa pok ochopo ok ang'eyo gimiyo Kisumu kode chale kama kech aneno kata mana king'iyo kata Budalangi nye piyo kadhe gi ji kech aneno ka gima seneta maru wacho pogore gi gima gavana wacho kata Baringo pinitie to koro ma Kisumu county ni to dwa bedo too much nikech ji okawo pachgi okete siasa saidi wakauru sasa waket kando wang'i kaka wanyalo konyo oganda man gi chandruok while short term measures chiemo nyaka chiw. By the way, Jeff kawuono sama biro kana wuok ka governor of Lagoff chiemo madhi evacuation center stem anti Muroni Nyando kod Ahero ina ngeni winjo wach biro winjo feedback kwa ngode winjo to chalare odhi marom nade but for the first time aneno ka the quantity and the quality was good. Yes. Kik siasa bedie. Kamoro chanene kamoro timo to no loke siasa. Aneno kodhi maber, aneno ko ket package moting'o mogo mar kuon, oting'o layo, oting'o mchele, oting'o mo, oting'o blanket, oting'o net mar suna, oting'o water guard, ngini pi en problem kuro sani. Challenge mantie en wach matedo kumidwa dhi tede omi gigi kudwa tedo nang kech yien onge mano koro be onego bedi wiwa chako chapni niya bende ochuno nyaka ji ted mana gi yien kende umegiuru gas Rose Nyamunga nomrede senator anno ka dobiro gi program no temo ga dhi ka inyalo meji gas ma inyalo tiyo kata wach mar miyo ji ne muketho go let us plan kaka ji nyalo change kaka gitedo perception moro nyaka mijino mane gima rach ma ketho speaker wach ni mogik thuolo rumo ne oganda ma Kisumu wach na mogik assembly mirito wach na mogik ne oganda ma Kisumu corona is real, COVID-19 is real en gima dier aopra chiyo kamera ni yes corona en gima real waket thoro mar wach e geng'e ok thiedhe ko wach ni bed mita achiel gi nyawadu tim mano ne in kik tim ne ng'ato ko wach rwak mask ka in e public place rwak mask log lweti mang'eny ka nyalo tim sanitation kendo adwa wacho niya luoko lwedo gi sabun ber moloyo tiyo gi sanitizer ti gi sanitizer kama ok inyalo yudo pi kod sabun to ka chutho pi gi sabun ber moloyo sanitizer ok aketho ne sanitizer wa ano wach makata Ministry of Health no wacho mar ariyo aduogo mos timo mos ahinya ne jowa makoro floods ohinyo jowa mantie Nyando sub county jowa mantie Muroni sub county Nyakach sub county en hay marach nitie nyaka parts mag Kisumu West kod Seme ma bendo bedo affected akwayo kama wuog kama risky the evacuation center kata dhi kama ong'awre gi malo mondo kik pi ywayi to wan kaka Kisumu County Assembly watimo kar nyalo marwa mondo mi wa make sure ni ka chieng' ochakore to watimo gimiluongo ni desilting tiende ni wachiwo provision ne executive pesa magitimo godo desilting pesa magitimo godo diking mondo mi ka koth chako chwe to kik wabed gi gima nobedo
kawuono. To mogik kik obed ng'ane, obed wan, to chak gi in kaka ja Kisumu County itimo ang'o mondo ikony nyawadu mantie bathi. Ere tiende bedo gi mask 2 to nyawadu onge go. Ere tiende bedo kod chiemo to nyawadu onge go. Obed wan, kik obed ng'ane. Erokamano nya Honorable Speaker mar Kisumu County mano Honorable Elisha Jakoraro mano wadoso godo kod kocha e weche go kuma COVID-19 kaachiel kod weche mag floods. Nyako chak warar kendo Speaker, erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo e Lolwe TV. Erokamano. Kawuok e Lolwe TV ni an Jeff Lumbaka, uritu sana.